Toge paro medo nyulore ewi mbaka e kind jokanyo mag ODM kod UDA ewi wach mar ni ODM nyaka bed gi duol mar bedo gi jochung' kaluwo kaka jogo mantie kod mbi alworano kata zoning. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi mathoth ewi pach josiasa kod pach jopiny. Zoning there's no negotiation when it comes to zoning. All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM. Minimum precondition for negotiation and engagement with the UDA is that there will be compulsory zoning of our regions. Chung mokao kod duond bura mar ODM moyango ni kata nade to nyaka duond bura mar ODM chung mana joge kunde ma enie kod mbi ma ok kikore piem kod chama mamoko to ahinya mano mar UDA magigeto donjo godo e winjruok motelo ne yiero melo 2027. Koro sama wadhi e yiero e wach mar gombaka mar yiero manyien jo UDA oyier gima gidwaro. Ka gidwa president gigombaka ma presidency, ka gidwa wajumbe gigombaka ma wajumbe, to ko bimiyo ngato dhiang' gi nyaroya. Koro iwacho gania ondiek kidwa gik moko ariyo nidwa luoko ndiluokoni idhi baroni. Kata kamano UDA korka koreto koni siasa mar demokrasia ok nyal thiro dongo mar chama kendo gin kod thuolo mar chungo joge to mana tok bedo kod twak. Nyocha Gachagua obedo studio kendo nachiko ita ka winje ko wacho ko advice ODM ni kik giyie mondo tamgi gimulo ni zoning. Mateni man is one of the strategies ma Gachagua nigo. Omiyo ngata ma wacho wach zoning e Nyanza onge maler ni mano support the opposition. It is also true kendo Nyasaye ong'eyo ni sama ne Raila chung mokalo ne zoning ne mano miyo Raila ok onongo kura moromo moko nonindo yudi nikech bitterness mane ji nigo. Omiyo zoning en ng'ama kelo fitina moro mondo deny William Samoei Ruto kura mondo dhi ne opposition. Adieri manduk en ni joma luongo zoning to gin adui mar dongruok ne joluo. En luoro mane kitiyo maber to in popular joluo bro dhi yieri. To en gima iluongo jolony gi jotelo, to jotelo ariyo gi jolony ariyo moa kuonde ariyo giromo tigoe mbaka timanyo yo ma line gi growth mar joluo Nyanza gi jokenya te. Jopiny to ni kod paro mane ewi wachno. En paro maber sana, paro mar zoning en gima ber, to be joma wacho nok dware gin gi democratic right margi mar tamruok zoning. But gi pacha kian kaka member mar ODM, zoning ber nikech bro miyo ka wan gi UDA gi ODM gilarore to party mar adek maonge coalition marwa nyalo win. Koma teko mar ODM nitie, jo UDA owedonjore kich ODM nigi teko korgi to jo UDA be nigi teko korgi. Koro giwene jo ODM te thuolo ma margi mondo mi jo ODM bubed pang pabegi. To bende pingruok nyalo bede nikech nitiere jo ODM moko biyie mondo jo UDA otim their campaigns in stronghold of ODM. Koro an gima neno en niya, ka inyalo yienegi mondo gitim campaign magi kuonde ma stronghold nitie, wan tich maber madwaro gitelo maber mondo ng'at mokawo kom oti gi jo Kenya maber mondo Kenya odhi mbele. Onge gimoro ni ODM nyalo control ka. ODM en one of the parties mantiere gweng'ni. But nitiere parties mang'eny mondo nobi. Obed kom governor UDA brogolo. Senator UDA brogolo. To kawan party achiel tibiro yudo ka ikawo ji ka tisoyo fuku ka to koro ng'ama timo oversight onge nikech wan joka ng'at achiel. Walter Nyambaga, Ramogi TV.